akaw yueyo kane awacho ni kaduogo achiel kachiel to dhi bedo kae kawinjo paro mano mar John Pesa kotenore kod wach ma jatend piny Kenya William Ruto be nowacho kinde machon gi sani weche mowacho sani pod moko manyalo wacho ni odhi bedo ka omako motegno singo mochiwo ne jo Kenya. Singo mokalo nosewacho ni oyo nogonya bedo kanyo gi thuolo machalo kamagi. Odhi bedo nade kinde miwinjo kowacho machon gi mowacho sani? Aparo ni an kaka anene wuon ni ok ane gima osenyisa ahinya ni gik mowacho gi odhi timo. Nikech jasiasa ng'eny josiasa to gihero mondo giwuo mondo gi please the wananchi, the listeners, to keto into practice gima gitimo to bedo matek. Nikech mane momiyo sama ne niyiero jatelo masani William Samoei Ruto nitie chik gik manowacho ni jopiny noher mondo tim. To waseneno the first 2 years manyo tiyo Kenya nyo bedo matek manyoko chune mokelo owadgi maduong' Raila Amolo Odinga ma en jakom mar ODM mondo koro osire makoro gidhi magimosore. Now mosruok ni kaka osewachi before osebedo ka entie mondo wang par ni mosruok ni dhi nyuolo matunda an onge gima nyisa ni mondo awach mano. And in aero system moro in future my opposition is recognized and actually given the power to do their job. Omigi kata budget margi giwegi magitiyogo makoro kar sarruok ni mondo koro kang embno yud konyruok odhi ir sirkal oninge otamecha koro onge. Man would be a better government. Kawa we are talking about democracy. Mondo opposition obed gi power mar kwero sirkal sama gidhi marach. Sama sirkal ong'eni kotimo marach ibiro kwere, obiro weyo timo marach. To ka koro gibedo kanya achiel, ng'ama dhi kwere. Kae to kendo gima later ahinya ni ODM is actually the largest party we have south of the Sahara. Ka koro embo se oriwore gi UDA, mabende wang'e ni UDA bende the other one which is a big party. Ere ng'ama biro kwero sirkal masani ma sirkal wang'e ni en mar UDA. Ere ng'ama biro kwero gi mondo ging'e ni ka gitimo gik maricho to ibiro kwergi. Onge. Koro mane momiyo ma pod anene ni en mawuondruok. Mondo jo Kenya obed gi sirkal maber, wadhi mondo waket opposition manyalo bedo independent to work independently to tell the government the direction they want Kenya. Nikech opposition en otiyo ne jo Kenya, sirkal be tiyo ne jo Kenya. Giwinjo gima jo Kenya dwaro to ginyiso sirkal ni magi gik ma jo Kenya dwaro. To sirkal timo gigo. To ko opposition ok nyal nyiso sirkal gik ma jo Kenya dwaro nikech gimbe nitie benefit. Gin together. Ere kaka dangi wacho. Tiparo nade kinde mantie sanda ngene kata paro bende national ngi duok bank osewinjo pat John Pesa. Jok mosedonjo sirkal kae mane ikuku mare. Nyaka jodi ya modonjo karka. Kilo onge studio kama no twag. Winjo gima gikoni en achiel ni onge sirkal gi opposition. Sirkal en achiel. Wan mana gi minority gi majority e National Assembly kata od bura. Mamoko mawacho ni oppositions gi mago ten gimoro maonge moko nego be ni nitie. E kinde machon ne giwacho kanyo ne gidaketo sirkal tesre ikete yo machal nade ka un mana minority kendu nikech weche mag opposition chaka koro ok gida winje giwacho ni kwani no ng'ado go pend joluo ni gine manyaka gibede opposition koso jok mage manyalo kawo mantu makama mondo dhi nyime an kuoma John Pesa podi. Well, asekoni ni bedo ni wan e sirkal nitie benefit ma wanyalo neno koro wach mar ringe ndara chok wan makoro walid wawe jomoko koro time to still ka koro wadwa talk like Kenyans ma ok joluo. Wadwaro sirkal mathabiti, sirkal motegno, sirkal minyalo kwere, manitie ng'ama kwere ma ok oluore ni an e sirkand ni. Ere kaka dang' abed minister, tachaka kwero sirkal mabede ni timo marach. Maybe anyalo kuodhe ne gi chien. To kanyal kone ma audience winj ni I oppose that government. Kech an e sirkand no sano. So it's not easy. System ma wan go we are complicating it even more. Mobro bedo even worse ka okon careful. Erokamano nation. Cleophas, king'iyo ka jotend pinyo mar Kaluo ka wuoyo